penjo, an gima penjo George Bati. An ki penja dek. Mokwongo. Ipenjo nga? Ana penji kata penjo jopiny. Penjo jopiny. Ineno jomosebedo ga jotelo mar piny. Gin joma onego bed ni gibedo peacemakers. Gin joma onego bed ni kelo kwe. To anada penji question. Jakom osewuok mogolo press mowacho ni en dhawni onego bed ogolo pache. Jotelo machon go gimbe gisegolo press magiwacho ni kwe obede Kenya gima timore kata gimbe gi advice ker ginyise media ni wato time dwa jopiny giwacho kama lakini jopiny umbe bede urugu kwe. Namba 2, jotelo mokwongo go Presidential Retirement Benefit Act wacho ni gin ok onego bed ni gibedo gi chama. Be gisegolo kok gima gi resign from parties kaka gibedo jotelo mag chama. Koro emiyo seche mawacho gini ang'e gima wacho George Bati to kaluongo nying ng'ato. Ana wacho ni jogo kane gin joma ber to nogo bed ni gin be gikelo kwe. To mage joma chocho wa. To mane mineno koro Malkia cha okete katikati ikele. Ng'eni seche make form government of national unity. Malkia en ng'akoro. Mano ng'eyo. Malkia en ng'a. Jopiny dwa ng'e Malkia ni. Sama King osebwoge. Malkia makoro go center en ng'ama noyudo kura mang'eny maromre gi mar Kerja. Koro en Malkia. Koro en nyaka obi okel kwe ka. To seche moko dwa kelo kwe ni iketo national government of national unity national unity ka. En mar kelo kwe. To kaso gidwa address gik manotimore machien cha. Gidwa ni gi address NADCO report. We anyisi gimoro ka. Ineno